ginero bende jopiny ywak ne matamre gi neno. To parni bende Zablon Awange kintiere kaunti ma Kisumu, milome moro bende naneno e mbalariany mano mar Nairobi, ma bende koro nyiso jopuonjre mar mondo mi ochul meals mago chiemo migago kokadho e e-citizen. Ma ok en mana sikunde kende mago mag to nawacho ni national kram na sikunde mag secondary kram na nyaka e mbalariany. Ang'o mok timre Kenya ka? Erokamano Sharon, gik matimre Kenya ka ng'eny to ng'eny gi be inyalo ng'eyo the motive behind. Asewacho kanyo ni sirikal sani ni matek. Doho nyosewacho ni house levy cha en illegal. Sirikal koro manyo yore moko monyalo manyo godo pesa. E-citizen king'iyo maling'ling nitie sing 50 moro kacha mabedo charged every transaction motive. Koro sing 50 ni kochoke Kenya mangima mano dhi bedo pesa mang'eny kabisa. Koro ging'iyo alternative source of financing. Koro kata ka gitiyo gi fees ma skundego to gin gi pesa moro kanyo ma ginyalo choko miluongo ni levy, collection levy. And kochopo kama ni sirikal ema dwaro choko school fees kuom chakre mbalariany nyaka primary, then wan kaka jo Kenya wan kama rach nikech onge the greatest fee defaulter moloyo sirikal. Asewacho ni kochopo kaka capitation miluongo ni free primary gi free secondary nyaka wago koko as a union eka pesa no gole, to kogole to kenti gole matin, to kendo kosegole matin tidwaro ni head teachers gi principal ondik report ma onyiso ni gigolo pesa matin. Nonro nwatimo askupet no nyiso ni jogo golo pesa less 5,000 kuom nyathi ka nyathi. Ka onego bed ni gigolo 22,000 to gigolo mana 17,000 e higa. Koro 5,000 ni kama odhiye nyaka kawuono pok onyiswa ni pesa ni dhi kure. To gini be nyalo dhi kaka nemis. Nemis ne idea mare ber. Iwacho kanyo ni e-citizen nigi berne gi rachne. Kwang'iyo berne tin moloyo rachne. Mana kaka nemis. Nemis kanobiro ng'ato noyawo skul e migawo masomo kucha, oyawo skul kaka mega, boro oro fees, oro pesa kanyo mang'eny miluongo ni capitation. Mek nyithindo 2,000. Ng'atni nokonyiswa ni nomake notere doho kata notweye. Mane e mibadhi matimre. Kendo wawacho ni sirikal through jatend migawo masomo Zekil Machogo wacho ni gidwaro kelo transparency mondo gigol gimiluongo ni illegal levy. Kinono maber to illegal levy ni gin ema gimiyega permission. Iyudo ka principal ka pok omedo pesa to ndiko through the county education board, gindiko to the minister ni wadwaro medo, nye waromo as parents gi stakeholders, wawacho ni wamed pesa kama mondo watim godo gima kama. En jatend migawo ema goyo ga lwete to accept ni skundino onego medi. Koro kanyo be is a catch. Principals wacho ni gin gi permission mar medo pesa to ministry be wacho ni jogo timo mibabi. Korka corruption mibabi kanyo. Negi kawo tich mar buge ni nyiewo ga schools, to sirikal nowacho ni sani koro gin ema gidhi nyiewo buge. Nyocha waneno ka buge moko modhi Nyamira nyoyud mana e bungu. To seche me buge go yude bungu, skunde moko be nigi buge mang'eny kabisa ma ok ginidi. Koro gikia iluongo ni needs assessment. Sirikal kiaga timo gimiluongo ni needs assessment. To koweye pa school ka school ng'iyo ni ang'o ma gidwaro